All right. Karibuni sana. It's another Saturday, and today, as usual, we are bringing you our guest of today. As you can see behind me there, that one is Fela Engineer. It's Feli, eh? Feli Engineer. Feli Engineer is my host. So I've been hosting people, but I'm also hosted by Feli Engineer Wuod Kisumu Kajulu. This is one of the studios so far, as you can see. Life Dream Studios Kayole. Ukiwa labda unataka ngoma, unataka utolewe ngoma, you are an upcoming artist or you are a stabilized artist, gospel artist, reggae artist, pull up man, DJ man, selector, we monda banti along, you can come here. Oh, my guest of today is Aungo Awendo, and you can see niko kwa sina tabu. Kuna mwingine alisema kuwa ukiketi kwa kiti kama hiki na wewe ni msichana hujapata bwana, hiyo inamaanisha umekaa kwa sina bwana, but mimi niko kwa sina tabu. Today I want to bring you Aungo Awendo, the Nyarugunja hitmaker. Nyarugunja. Nyarugunja. Tunataka kusikia story yake, na as I always tell you that keep on supporting us. For those people that have not subscribed to this channel, you can as well do it now. Just subscribe and press the notification button so that anytime we are live you can get us. Don't forget to watch us every Saturday kwa Super Sato, and as you know, every Wednesday tuko na celebrity gossip, pale tuna gossip ma celebs chenye wanafanya good and bad. Without wasting much time, allow me welcome Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Anyagunja. My guest is already here. He's called Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Awendo. Not Aungo. Aungo Wuod Awendo. Iluongo ne Aungo Wuod Awendo, wuoyi ma kijana mpole, wuoyi mopong', wuoyi mabonsa dalagi. Kinene kanyo no endo hinga mosedonjo kanyo mapenjore ni Aungo Wuod Awendo to ng'awa, nikech thum to mit ndi aneno kayo cha ka en over, neno kochiko 40,000, ochiko 40,000 views. 40,000. Hey, congratulations makwongo. Asante. Mano thumbi maradi? Mano thumbi mara uchiel. Mano thumbi mare yawa ng'ato to kose it to mit, yani kata yo midwoka mano thumbi mara uchiel. Inyakora mogi ng'ama osedonjo kanyo no endo, kawuono an gi wendo na iye kaendi, iluongo ni Aungo Wuod Awendo, en jago mamula ahinya, jago man gi talent. Wan kaka pile pile gimwatimo ni koponi ng'ato nigi talent mare, to watemo ni mondo wakelo ne jopiny at least bonene achiel ariyo adek. Jok maloronwa YouTube makoro chwanyowa meanwhile wan to waonge wach gi ng'ato, en mana ni adieri be wadwa wache mang'eny ahinya, nikech wan polo bernwa, an kaka an Omari an polo berna. Kawuono akelo Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Awendo adwa ni mos jogi ikonge ni nyingi ng'awa, iya kanye, ere kaka isewuothe yori mar thumni ende, historia ni matin, gik machalo kamano. Koro kata ko wabet piny kumoro winjo thumbi, to koro wang'e ng'ama mielo iwinjo gino. Ganeno ka an kaka pile pile koni bwana an ahero ga upcoming artist molo down going nigi sunga mang'eny gik moko but ya koro konjo gi nyingi. An iluonga ni Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Awendo mano artistic name mara, kata stage name. Yeah. But official name iluonga ni Sylvans Odhiambo. Sylvans Odhiambo. Ere kaka Sylvans to duogo donjo rega Aungo. Ingeni bwana ucha nkech no ngiluongi kata koro ni Sili Wuod Awendo. Sili Wuod Awendo. To ere kaka Aungo Wuod Awendo donjo. Aungo Wuod Awendo en nyingo mane omiya gi kwarwa. Jaduong oluonga na Aungo Wuod Awendo. Jaduong oluonga na Aungo. Kaka an kwara luonga na Uki. Okay. Koro nyingo no ong'iyo. Odhi ong'iyo. Odhi mong'iyo makoro mane nyingo mong'ere. Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Awendo. Koro Wuod Awendo ni biluonge luonga. Nikech kaka an iluonga ni ati Auki ja British. But British pok kata dhi. An kende pok kadhi. Koro Aungo Wuod Awendo ne. Awendo e gweng' koso mano bi mana nyingi.
Awendo to koro gweng'wa. Manyiso ni sama nachako mana join industry. Okay. Ne ailuonga ni Aungo. Niluonge na Aungo. Koro sama nachako to na awacho ni nikech aja Awendo. Koro atigi nying mar Awendo. From that name at least jo Awendo mawagwa ka nyalo come in mondo gitime nade gimi girgi support. Kori wori kofi makadore. Jok ma une jok ma wi gitek. Wajomi ya to tegana muolo. Pimo wi omerar gi wang'ene ng'ato ka ng'ato wi tek. Kata ano ka jami gori but wi ok fwonyre. Kech mano ni ambe wi tek. Bara kaka winjono endo kawuono wan gi Aungo Wuod Awendo. Ing'ama pod kia Aungo Wuod Awendo, gimi nyalo timo, inyalo dhi YouTube mare kacha chaendo, subscribe, iwinjo, subscribe to his YouTube channel iluongo ni Aungo Wuod Awendo. To ing'at mabende samoro gombo no gole thumbe moro, ogo time gimoro matin kata mana maybe video promo moro matin, inyalo biro kumwa luongo ni Live Dream Studios mabedo headed by Feli Engineer, Wuod Kisumu. Feli Engineer, angini ka ng'watiego gacha chang no bi mosu. Kawuono wadono winj story matin mar Aungo Wuod Awendo. Aungo ere kaka nidonje thum? Nikech Awendo gimang'e koru tiang' nitie. Ang'o mono moni puro tiangi moro to bet ni yud pesa. Ang'o miyo in iwacho mana ni tiambe thum ka ema to nadonje to thum to koro ji ng'eny. Wan gi kofu maru nose donje thum. Dola kabari winjo kapolo chwado thum. Hinda omako piny mar gina. Tony Ndiema ema jalamo moketo na strike ne bendi mane thum ka. In ang'o miyo iwacho mana ni ati in bende thum ka emichaki yudrie. Iwacho ni nitiere kama seche moko nitie gimoko inyal tamori. Manyiso ni nitiere seche moko ma talent nyalo pushi. Iwinjo. Then wan gi gimoro ni inyalo ringo gimoro amora but destiny ok inyalo. Donje weche matek manade. Destiny ok inyalo ringo. Koro destiny ni mae ng'ama koro oingo Kipchoge. En koro dwa ringe. Destiny ni to koro se yude ni ringe ok inyalo ringe. Koro mondo mi nadonje industry noyudo ka high school. Ingeni kiwacho ni high school jigombo winjo kanyo. Samore ya Musinde University. Kana atieko form 4. Njoro boys. Njoro? Yani kaka wajawa kaya. Na idhia bode? To koja puonj mar chemistry be nong'e ni adi chieng' monego koking'ima ajawa Omari be nibuti kama chwaka be nitie kuma apply e chemistry adier apply chemistry nyaki apply kaki interact gi fans magi mano ok chemistry mano history wacho ni chemistry nyalo apply sama koro ng'ato kelo ni chemicals mopogore kaka Del Monte pi to ge kong'o iwacho ni amadho Del Monte miya Del Monte mani ng'eni chemistry iyiero go chemical jopuonje chemistry wa koro wero kamano kata kokonywa kamano koro kana gine school kani tieko makori wuoko ukan Njoro boys takuonga dok dala kuongi wacho ni kuonga dok dala kuonga dhia ywe maten bwana ka dok dala tachako gi tiji stima stima na time diere moko taduoga yudo accident moro matis ayonge jamach jamach kare ki mamiyo dendi tentni yawa kare joka noche dine jamach ng'e tindo kare ki mamiyo anno ka dhie sitima yawa donge denda duong' okori jamach mach ni timo for some time macha timo gimoro igni 2 ado mane budhe mach yawa abudhe yawa ato ka donje mach to kawe koro chwado mach yudo accident e mach koro ka accident no bedo tabedo ot gimoro 1 month ka poda timo nade achango kipeja ri poda timo nade para dhirni yawa to ambe no koro poda na achango katieko mano indala Awendo mana ndala Awendo dwe mar 2 apa ni joma nong'eyo ga ni an ng'at moro mohero ga timo matek sama ne mano gine to dwe mar 2 koro nikech nok anyal dok e gine mar mach podi
e sekta mar mach. Koro mach ne pod weyo kano. Koro nan ga kinyozi moro Awendo kanyo. Apani ja Awendo ng'e maber tije matimo Awendo. Atiyo kinyozi, ariembo apiko, gimoro amora atimo. Iber nyaka riembo apiko. Ok ni atimo ni ok adhi skul tadhi. Kona kai ngamo dhi boarding bwana. Kata ko nini nde class dhi boarding. Ya koro iduogi wacho ni iriembo apiko, iliedo, tiange moko beto. Atiang to kabeto. Okay. Mana kaka winjo no endo wawinjo story kaende mar Aungo Wuod Awendo, jo Awendo, popote ulipo tafadhali inyalo luongo ji achiel ariyo adek mabeti ng'eyo begi bigine wuode gi kawuono odonje TV. An ng'ama kelo nu chenro ni pile ka pile kata ngeso ka ngeso an gi chenro machalo kama endi. Nyinga iluongo ni mcomarinash. Dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod ichwako strong tea. Kata inyalo wacho ni Omari chieno jamani mbele. Wan chiene mwaneno mbele moyoko. Jomoko be chako denda ni Omari dhako yie rudho sufria gi kuoyo to bede still wire. Kata dhako awe mano. Koro pokikona maber nikech ing'eni sama ji neni kama to jothum gin en ng'ama ji ohero. Adwa ni migi stopper kata migi go ahead. Be ine gi ng'ato kapok wago mbaka kaka ibiro Nairobi. Be ine gi ng'ato madang wach ni Aungo Wuod Awendo to is taken tafadhali ng'ama neneno chama gi wang'i. In gi ng'ato kosin kendi. Ne kaji ji budhe ga we kunga luongi ji we kaki wache TikTok ni tap your screen kato kiki tap screen luonga ne nyako mora ming'eyo mondo bika mondo biye dho screen kopo ni atori yambo to comment makore sa mu comment ni bwana yambo dongan ka wo Aungo Wuod Awendo chien kane poka ni Tanzania to gi sani to ng'atno to zero. Chien ne statement no is very good. Chien ne in gi ng'ato. But kawuono ng'ato to zero. Kawuono manyiso ni ne an gi ng'ato to sama na join industry mar music. No disappear. Koso ene nyar ugonja. Anya ugonja. Oyo. Okay. Bas mana kaka winjo no endo tafadhali ringa kache cha YouTube mar Aungo Wuod Awendo, subscribe, comment, share. Iwijo jiwero ni jothum otamore choga. Itima ang'o michogi ni? Isesa kata subscribe. Jo Awendo mang'eya ni wuod gweng'wa wer. Wuod gweng'u isesa subscribe. Subscribe ne ng'ano mondo kidwa no chogi. Always kopo notimo gimoro comment kanyo ma positive. Yes. To joma comment ma negative wambe wan ka wan negativity modago Nairobi ka wan ji tindo yware kodwa mobolo ni to wawere go. Koro jani ni tu Nairobi. Ere koro kaki chopo Nairobi. Ikalo county zadi bwana kata gweng'u kaisa no kirau kata Kisii. Ere kaki donjo Nairobi. Nairobi nabire kano luonga ni tich moro ni nitie kambi moro. Koro kabiro Nairobi. Adonjo Nairobi atie kambi na aparo ni dwe achiel. To kudwe achiel tema tungni ochako bedo mag chudo. Ng'eyo kambi minyaga gi chendo seriously kata ane monokela. Gichudi. Koro ka tungni osechako bet. To nikech ang'ama nohero tich matek nawuok kanyo. Nairobi ka onge tich moko atim. Nairobi ka atie nyaka hotel, ang'e chiedo maber. To madende tin. Okay. Ng'ama ng'e chiedo maber. Security atiyo. Itiyo watchman? Atiyo watchman Nairobi. Magotieno koso moro miyaw gate godiochieng'ni. Mawalo ne nyaka godiochieng' nyaka otieno kodonjo sama sani tiyo gotieno sa godiochieng' bende kamano. Manamba? Manamba to katiyo. We wacho ni ati nitie tich ni onge gimese. Bada tije ng'eny Nairobi ka bwana. Tiyo nyaka tich mar mayo jisimu. Tiyo nyaka tich ma ng'ato obedo kama luwo bang' wadgi en luwo bang' wadgi ne motimo. To ka ng'ano tiyo to bet piny to ong'iyo gik ma ng'ato keto to keto se strike.
Kendo chama pesa maber Nairobi ka kendo en gi nyithindi opidho bwana. In mane setimo in? In kare kia bwana. Ji timo tije mang'eny Nairobi ka. Koro ere kaka koro the Mercury donje thum? Koro katiyo tijegi. To mana kaka nawacho ni talent. Koro kaduoga bedo taduoga wacho ni yawa jowadu. Atiyo matek kamano ang'o. Tapa ni chieng' moro kane anot. Awacho ni wamanyie pesa moro. Nikech kane an ga yot nawinjo ka jaga wer. Kendo kata kane an dala. Na nyathi manohero wer makata witado nanyalo idho tawera kok matek wer. Mano to jogweng' ong'ete. Mok ni juogi mar mbarambamba ne ni kuomi. Juogi mar wer to nochako te chon. Mare mbarambamba. Mare idho tado. Idho tado. Okay. Ninyalo idho tado ti ikok matek. Akok matek kendo kata kano gik sa siasa tiwinjo ka ja siasa ninyalo luonga mondo adhi agine moro ji kawa gari dhi kamano. Itin lakini moro ji. Duol ne an godo. Koro yudo kaka biro Nairobi ka. Kabedo ot nawinjo ka gine kasto chieng' moro awacho ni wamany pesa. Adhi temo studio. Barikiwa. Mano nadhi temo GTK Records. Kajasmael. Amanyo pesa tadhi. Kadhi Kajasmael. Tagik to ne pok awero gimoro amora, band moro amora be naonge. Kora nadhi kajara kone nadwa wer to kona ni wera ni wendino kaka ne. Kanya mana were Debra Nyamigori ne wa record. Tum nowuok maber. Debra Nyamigori, your first song. Ka wero mano to kanyo be mana yude MC Japolo. Gi Jasmael gine makoro gikona ni bwana you have talent. MC Japolo. Okay. Koro ka gikona ne talent nitiere. Koro negi ni joma ne medo jiwana timo nani. Timo kinda moingo ka. Koro naduoga neno ni nikech talent nitie. We kora concentrate ang'o? Talent. Koro samiduogo concentrate music, ichako gi band mane? Sama duoga concentrate music, mokwongo record thuma mokwongo mar ariyo, mar adek ka onge band matiye. Magi pod idoge record ka GTK? Ka GTK na record thumbe ariyo. Kasto thuma mar adek, kase record thuma mar ariyo, tema Javan, akia kuma ne Javan owinje thum to gona simu. Kogona simu to kona na aringa ne ire studio. An bende nadhi e studio to Javan okona ni bwana adwa promote. Adwa saini anda Melo Music Empire artist. Inyalo yie. Akona ni aonge godo gi shida nikech nang'eno ni odwa konya. Koro ko wacho kamano o record na thuma mar Judinyo Remo bang' kase record mage. Kanyo wachako bedo gi Javan e studio. Ochako puonja production. Mano mani ng'eni okwati kode band mora mora. Pod wana kode studio. Opuonji production. Opuonja production no. Masani itemo production. Maka ng'ato nyalo yudo ni machine to inyalo bedo producer moro matin. Wan sawa. Waya binge goyo. Okay. Waya migoyo mento. Miluoyo tiru kachumbari to ndiru. Ndiru. Okay. Bas mana kaka winjo no endo. Leo tume ginene. Nitie gimoro madwa wacho Kiswahili ka kene benya pare. Tie gimoro mnadwa na konjo Kiswahili bato selal. Wawe wacho dholuo. Kwani ng'adhi chwado bwana machanendwa bwana. Wawacho dholuo bwana magidala. Mana kaka winjo no endo. Maendi iluongo ne Aungo Wuod Awendo. Man kijana ni bwana jamani uwero thum mamit bwana anyao gunja okionjna gicha ne anyao gunje onjnago tasai nikech gini ene YouTube kikikete strike jogi koro neno ujo angla bwana nitie koro kaka dhiluoro bwana japeto na winjo kowacho ni eno sechako tiyo gi Masai odwa makambo embarambamba bo omanyo mondo sign go deal jo angla ose dwanye Nairobi kamara yake kudwanya baban keti aket ni nyaro gonja anyao gonja wa subscribe uru mondo gini wakete at 100k
100K. Nyarugunja. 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 Swaga! Swa swa! Baba wera mazumbi bwana. Jauri, jauri, jauri. Swa swa! One on one super Sato. Eh? Japeto. Walisoma kaja watu machomo ya nyanyonongo mama Shiri malongo nyinga nyateo jalo yawani yarandunga nyanyonongo mama Aha. Ali malongo nyinga na yombagi era nyateo kujarumo nyanyonongo mama Swa. Ali nyaro tino no wanagi era nyateo kujarumo nyanyonongo Aungo Wuod Awendo. Swaga. Wuod Awendo. Wanwa wanja no ok ni koro ni ne wapango show. We akete kumorumo go. Omanya kwaro jonjo to keto ni wayo mere. Hey. Mani luongo ne Aungo Wuod Awendo mane thum matero e break kachacha endo waduogo after break. Wach kachacha ni we are coming shortly after the break. Yes, waduogo bang break. Bwana ngamo dhi e boarding bwana wach kesongo bwana ni we are coming shortly after the break. We are coming shortly after the break. We are back. We are back. Ginini loro keke soko mabero. Kechake koro keke soko mono wachake bwana wa. We are back. We are back. Mara intro duol to ingo mar pesa. Nyasaye momendo koro ne kaka timi bwana. Kechizi wuoyo kamosi kaja pesa. Koro koponi ati ni wuoyo kamano to pesa ionge godo. Okawache ni ionge go. Aonge go. Mano kare Nyasaye mara Nyasaye ne kaka timo yao. But thank you very much for those people who are still watching. We are very sorry. Today we are using Greek language. But we believe that most of you are understanding because we are trying to promote the local language, the local artists, so we are using the local language because that's what most of us can get when they are at home. We know very well that we are talking to our mothers back home. We are talking to our grandparents back home. So we want them to understand well what we are saying, the history and everything pertaining the musician. So today, as I started, we are here with Aungo Wuod Awendo, a very nice artist, and the song is so good. So I describe this guy to be a super talented person. Is here giving us a brief history how he became to be a musician and some of the things that we need to know about him. If you know you've not subscribed to his YouTube channel, you can just go there, look for or search Aungo Wuod Awendo. He's the Nyagonja hit maker, and he also briefed me before we came here that he's having good plans for us. He's having several songs that he want to release that in few days to come. In a few days to come. In fact, what we are waiting for you people is that you watch Nyagonja.
so that by the time it is somewhere there, we can see what to do, whether to release a video or release audio. Is it so? Yes. Thank you so much. Kwa wale ambao wanatutizama bado tuwashukuru sana. Kwa majina naitwa Omari Nash. Leo niko na mgeni wangu hapa anaitwa Aungo Wuod Awendo. Aungo. Karibu nimuite kwa jina la Swahili kwa sababu mimi ni Omari, mzaliwa wa Pwani, mkaaji wa Mwanza. Lakini nikakumbuka kuwa anatoka pande ingine. So anaitwa Aungo Wuod Awendo. Ako hapa anatuambia historia yake kidogo. Ni hadithi fupi. Tulikuwa pale kwa hamu ya kwanza. Tumerudi kwa hamu ya mwisho. Tutamuuliza swali alafu kisha baadaye tutawaacha mkidance, mkiburudika. Mwende pale YouTube mtafute Aungo Wuod Awendo. Kuna nyimbo ni nyimbo tamu. Wewe pia washaenda Pwani nasikia. Okay. Aungo Wuod Awendo. Waduogo ka wadwa ni kon joge ni hapa. Band ng'amini chako go? Onge band mana chako godo. Ka chako wer. In ni chako? An na chako kamano. To sani koro in e band nga? Anyalo wacho being Nico Fizz my cousin. Kofi Makadori. Simba Luo. Simba Luo heko sana, ulitoa ngoma poa sana. Inaitwa Onyuole Godhiambo. Onyuole Godhiambo, chieng' oloko lando godhiambo. Onyuole Godhiambo. Kofi Makadori. Wale ambao hawaja watch inaitwa Onyuole Godhiambo. Enda pale YouTube. Kofi Makadori. Onyuole Godhiambo. Kisumu Ugenya Siaya nonyuolo nyiri mabeyo beyo minyuo motodo. Asego Kanyada nonyuomo nyiri mabeyo belo minyuo motodo. Magawea. Kofi Makadori heko sana. So sani wanyalo wacho ni ingi Kofi Makadori. En gani ka nigi shows ga tadhi. To ka onge shows ga to wacho ga ni onge tinda bedot. Iwacho nango sama ionge gi tich mokipengo tedhi ire. Sami pengo tadhi tigo jogo. Okay. Mano ber, by the way, that is a good idea. Nikech onge tindi bedot to no ionge gi tich. Kendo okonya yiega na bedot ka onge gi show. Mano ber mokalo. Koro sani ukonyoru kode. U alternate. Okay. Mano is so good. To in gi joge ni mitiyo godo. Chakre jajawa. Yan godo. Japiano. Gige ni bise nyeo koso maybe samedwa the teach to ikaw kuom ng'ata achiel ari adek. Gik moko to poda haya. Poda haya. Bas mano ende iluongo ne Aungo Wuod Awendo. Ing'ama nyalo miye support. Mae sama kore miyo Aungo Wuod Awendo iluonga ni bwana. Anna nene ka urgo mari ne wacho ni ati ionge gik moko nie timiye. We uru rito ka Aungo Wuod Awendo tho. Kore ka jopong'o egesa ni ati bwana anachung ne 50,000 konye gang'o gik ma une mudhi chamo e lewni gi gari go. Ang'amuni kaka pesa ni matende miya Aungo Wuod Awendo togo thom. Kore wacho ni nyathini wani mwating'o. To kotho ti wewe udung mondo sirikal okawe oyike la ng'ato. Nitie gik moko motimo adier. Ni ati an ng'ani ohero ji bana ne. Kasto jomagolo thum jomagolo pesa sama ng'ato thono ni joge ma jothum chogo. Chog ng'ama nyiewo bul. Ok ng'ama nyiewo kong'o. Kong'o tang'o? Ng'ama nyiewo bul. Ng'ama nyiewo piano. Ng'amuneni ka samoro koro ichanduri idak kumarach. Owachi ni bwana jathum ok nyadak ka. Ogoli dhi dak kumoro maber. Dong mage jok michogo. Ni ati ne bwana jomoko chogo mana ng'ama miye ki mar ot modhi ninde gi wendo bwana. Mago tang'ogo. Ni ng'ato ni lojeng ndala chiel. Mago to korang'o. Ng'ato golo pesa ne osiepni moro kotho. Bas, mana kaka winjo no endo, mani luongo ne Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Awendo kona challenges moko mineno e field ni ende. Anan kaka comedian anyalo wacho ne some of the as MC, some of the few things maneno en ng'ato luongi e budho. E chwako ni maber omera kendo opaki kaka timo maber. Koro sa chudo to koro bedo problem. Se chwako chudo onge. Moro ng'ato yeuro ni pesa nyaka kedhi fair. Kise tieko chwako ne show koro en sa boro bwana kaka idwa dok koro dong jipanga.
En osetieko kodi bwana. Iwinjo. Moro en jathum maya kaka koro in wago kodi mbaka ni bwana. Iro bathe kanyo waseketo thumbi mar Wuod Awendo anyawo gonja. Koro imbi isebedo koro iting'ori bwana ma koro in ng'at moro mong'e bwana iseta. Koro kiduoge i-visit YouTube na bwana iwacho ni bwana strike moro ni ka bwana. Omari ni osechopoga gini 100k. 100k ni koro chwado strike. Mago wan kaka wan MCs waromogo. In kaka jathum, in to meki ok chal gi meka. In iromo ga gi maki. Challenges to ng'eny. King'eny adiri ma kadang' wach nadwa kwano kite. To ndalo adek. Kata ndalo adek tin. Joma, idware higa moro. Ginyalo pong'o forward 4 makayo. Ite dwa bedo gi chandruok ahinya. Forward kaka pong' cha maket nyaka malo mago shite ni te. Manyaka driver riembo ka ringo gi oko kama omerane ni shite ni opang nyaka kombe driver bwana mago pongi shi mago to dwa bete mang'eny ahinya in. Okay, ato maga kare mana mag wheelbarrow yawa. Koro challenges gi Omari. Yudo challenge mokwongo. Omari challenge maduonga kaka pod in upcoming artist en ke hire tools. Ke hire tools idhi hire gigi, instrument ki hire gi temi idhi kod gi e show, utiyo. Samoro utiyo pesa miyudo ni, iyudo ka in jathum, in jawer siye. Inyalo chakido kifuko ni. Pesa ni matin mono in go. Mane in go cha. Mondo nindo ni oko ni okel ni gimoro, nindo ni oko ni chak mana mai. Nikech ing'e gimidwaro mbele. Koro iyudo kitimo ma, mondo ikip jotugo mane in godo. Kik dhi yo. Gin gichung' kodi ka. Kasto ng'ama nomiyi instrument cha. Mondo chieng' moro be kichak idok ire. Ochako mi. Chuny maler. Koro mano mokwongo. Challenge mar ariyo. Ni samora nyalo wacho ni wawegi nitiere ga kaka okwere. Ok ni unya wacho. Mano to en adieri wacha gi duol motegno. Ujothum okweroru. Ngato wacha gi duol motegno. Nyalo yudo ni samoro wan wawegi okweroru. Miro kata ka ng'ato golo thumbe moro mamit. Ng'ama nyalo konye share timore nani? Onge jothumbe wetenegi. Be samoro kidwa kata share go mang'eny e grube to goli. Goli ni kaso duogo ni inbox ni joge na moko ne complain kanyo wawe kumuketino. Nyofre ta nyalo yanyi. Wana waere uru. Koro mago shiti ariyo madongo. Mago shiti ariyo. Anad madongo. Achiel kendo maduong'. Iyudo ga ni jothum gi samoro igo thum to samoro chien kucho dala nitiere ng'ama ok ohero thumbi ni. Nitiere ng'ama ok dwa ni kinde kama ma thum no oneno mana ni ng'ato kago thum to mano ng'ama oselal. But anto korana nyalo wacho ni my mama has been very supportive to me. Eno o support ga gimoro amora matimo nani? Mitimo. Koni ni Wuod adhi mbele. Time gi chuny achiel. King'eni nitiere gimidwaro mbele kikikete walo kata yo makatara. Okay. Mano mana kaka winjo no endo. To nitiere gimoro ma ji jawach ga. To imbe dona penji go. Ne kaka in mine ni dako Nairobi milerni. Ni ok inya daka gi thum. Nyaka bede ni nitie dayo moro. Man kata loka kata Nairobi kaendi. Mabet samoro nitiere kaka pushi matin. Iyud kaka inya chulot. Yani iwacho ni ati ne failed kata itime kamano. In inyalo wacho jogi ni adier gino miwacho no tadier kata an gi dayo moro koso into pok ineno gino e failed ka. Koso jomoko to time tokin. Ok ing'eni anto kata kinyalo wache kuom joma moko to kanyal ng'eyo nikech ato to ionge kodo. An gima ng'e maber ni an ga ng'at moro ma ka koso taburo nyis achomo ng'ama ng'e niya ng'ane nyalo konya. Iwinjo? Achomo ng'ama ng'e ni ng'ane ka ng'a wacho go gini to odhi konya. Ok nokonya niya in return odhi dwaro gimoro manyalo hinya kamoro. Iwinjo? Koro an adak ga Nairobi nadak gi thum. Ka chando ga sama chando. Anyalo gochone ga Slim nyara Awendo. She has been very supportive to me as a sister. She has been very supportive to me. Kendo supporta ga mana kaka brother ne. Slim nyara Awendo, heko to you. We are so grateful for what you are doing for our musician.
That is English. Because I know you are not here, I talk as I salute. Thank you so much. We want some friends like that, you know. It is so good, and you also receive blessings when somebody is saying that, you know, I am being supported by so and so. As a sister, as a brother, as a friend. Not that you support somebody and in return you need something, you know. Yeah, that is so bad, huh? Yeah. It's not good. But if you are supporting somebody freely, like Slim Nyarawendo has been supporting several artists. Yes. Yeah. I'm so grateful, Slim Nyarawendo. Thank you very much, Slim Nyarawendo. Thank you very much. Kurido kaka osebedo kaka sister na. Atimonade kachando approach in a way mangeni kanga explain godo. She'll understand. Slim Nyarawendo is approachable. Then another person is Engineer Wuod Phoebe. Engineer Wuod Phoebe. Yeah. Legrand mwenyewe. The Legrand. Barikiwa studio. Legrand eni enanyalo koso kata gimoro makone ni kawuono tadenyo engineer. Okibol na gimoro. Obolo. Obiro koni ni dwaradi. Kakone ni orna miya bich mano no kidwa wewe. Legrand is a good person. Legrand cheng mono no biro kwago gine. Nuaonge pesa, by the way. Jine metho to wan wawuotho mana gunyulo ne wan gunyulo. Koro wawuotho nikech waonge kaka wasettle. Kibet to wait adhi biro ni umadhango. Koro mero wadonjo kachicha bwana wako komedi. Mana ka wash yen moya. Wako bwana ingene Legrand neno wanena to wacho ni bwana nyithindo ke. To samoro gigo gini kama to gen marach. Ochwado 1000. Omanwa moro men. Do koro wodho bet piny olungo Del Monte. Mana koro wat Wuod Phoebe gimomiyo achaka wacho no ber. Wuod Phoebe naketo video ne moro malong kabisa. Ne gin gini kit love pwani. Video no ne ringo marach. Nakete e gine YouTube mara. Bingeni gichacha noting'o such Wuod Phoebe te makano poni atini noero noketo na strike. Koro Wuod Phoebe madoketo na strike. But Wuod Phoebe pare ni okaw patik. Ogocho na gotieno ge namba makiaga bwana. Moro anogo kare moro mango cha moro mamoro. Koro gocho na gi VIP namba. To nikech onge na onge namba no fulore na ne Omari nango alenga ma Wuod Phoebe. Legrand to nango alenga. Aneno kiketo video moro kanyo ni video no gol katan mara na setimora na segol. Bwana puna paku Wuod Phoebe nyaka kawuono. Koro ingeni ka ngato koni kamano kija neke kiwe gino. Adhi aringo kacha YouTube na bwana tadhi agolo gicha. Ingeni mano winjore bwana. Molo neti Wuod Phoebe koro kaka en engineer olora kacha bwana to sechwadie strike. Nikech itiyo gi image ne. Koro ingeni those are some of the people we appreciate in the society. Ka ji nyalo chalo gi Wuod Phoebe, ji ochal gi Slim Nyarawendo. Kona ngato moro bwana kendo michako ipako bwana. An jo mipako go mesane hero. Lakini jo mawalo kaka ngato osebedo maduong' moningo bedni koro ene oguide Omari. To ngato luro ringo keto ni strike. Kumago tang'ogo. Ni koro emo luro account na ananga maonge kata gi gari. To ema to nege plode. Ni be luro dhi oketo strike ya kumago tang'o yawo. Kata ni koro ringo gi gari in gi gweth adier. Yeah, ano YouTube no wade gi kende manyalo gine tango ne ji both on the way an gilweta nono. Wache ni ya Omari selfie minimako koda gesano ginok mora gole. Koro ani majane ka we. Kona ngami pako mechielo mosebet ko chung kodi koro nyaka koro inga munge Aungo Wuod. Ang ni yena kwan ga kwana pio nikech sa. Kwan wanage Javan Makajudo. Anage Silas Oginga Soja. Silas Oginga Soja. Rosso GM. Yes, then koka wanage Christine Joel. Then anage ngama chilo kenilonga ni Evelyn Naji. Then anage Judith Akode. Toge mamoko. Mamoko wala wacho ni gijo team SNA tetete. Sana. SNA. Iluonge ga ni SNA. Team Slim Nyarawendo. This time round amu mia promotion bwana. Ku poni winje promotion moro mar SNA. Donkori follow page ne cha. Save na follow cha. Donkori na ko post ni nitie gimoro.
chwado mit maratari mana kaka winjo no endo kawuono wan gi Aungo Wuod Awendo okonwa history mare okonwa gik moko ma obet oseneno kachacha endo to gi gik moko mabericho gi mabecho owacho te gi sani endi in gi plan mane gi mbele ka endi nitie thumbe moko midwa release no donge an gi sani an gi thumbe 12 kagolo ita kikidin rika poka winjo thumbegi thumbe 12 an gi thumbe 12 ma poka golo adek kuom gi gin videos lelo mano kigolo nyaugunji golo yani nyaugunji golo oko okagolo ene iye kanyo thumbe 12 Nyarugunja ni yore gi video ne to poka kete YouTube. Okay. Mana kaka winjo no endo mane iluongo ne Aungo Wuod Awendo omera thumbe 12 kata ine ma iti rach manade kata ine ma jasigu ok ne yudi achiel mamitni 12 but jogi to be wuyo go tek kech kata wende mamit moloyo wende dute ma ng'ato pok nosome moma koro kata mari karach ne onge rach wende mamit mopuodhi mondik nyake e moma ni wer wamit moloyo wende te wende Solomon ema ng'ato pok nosomo koro mar Wuod Awendo karach ni tago ka mamit moloyo wende te ma pok ne somo mar Wuod Awendo to koponi ojogi dongi nge koro kuma siti yae abat kanyo onge gi shida onge gi shida okay makoni inge gimo mi onge gi shida iyudo ka ng'ane nitiere jathum mane osebedo godo mo ong'iyo gi wendegi ma wendege ne mitne koro ing'e ni mondo mi wagol wende ka mondo mi ochako wer mari ni nyaka wakam up gi a new idea a new style and nyaka wabed unique and that's what I'm doing now Anage thumbe mabecho sana makudu winjo and I'm about to do launching. Bwana ne panga launching bwana. Panga launching. Yeah. Kasto kawuono tarik 4 ni wacho ni in gi show kanye. Masters. Nyatambe. Masters Nyatambe ni Migori. Ndala. Ya Awendo sub county. Awendo. Jo Awendo kawuono wan Masters. Jo Awendo kawuono. Ando ina kasedoje. Oji wacho ni Omari ni ga Nairobi kawuono an kanye. Kawuono wan kanye. Wana weni. Kawuono watiga show nene ndege. Kawuono dongo dhi dala gi ndege. Wadhi dala gi ndege. Watiga show nene kawuono an kumiluongo ne Live Dream Studios. Mobedo motelne gi Feli engineer. Adwa ni jok mono host waka mondo be kurubi wagone jogero kamano wagone gi asante gise watch wabende yawa to jogi be ose host wande yawa donge wagone jogero kamano meanwhile kapo gibiro wadhi wacho gacha ne ati every Saturday tuko live na mcomarinash wachi ka wanji ariyo kaso koro wakel jogo mondo be gimbe giwache gimomiyo ginto koro gi host wato jomoko to ok dwarwa wach kache kamera every Saturday tuko live na MC Omari Nash gino ler maratari we koro warwak jo studio bwana kikwa tika gini jo studio biuru Alright, but kaka nakono ukachacha endo, we were hosted here at Live Dream Studios, and we have Feli here, the engineer mwenyewe, tuko hapa na Aungo Wuod Awendo. The only request that I want to give to this studio that vile tumekuja na Aungo Wuod Awendo this way, I would beg that nyi pia umpe promotion ya hata ngoma moja tu. Ngoma moja si kitu ngumu kwako kama engineer. Umtolee tu Aungo ngoma moja ujapeto ama wewe unaonaje? Achia levi. Bwana Aungo. An kaka MC Omari. Anto katim recording. But nikech wase tudore gi engineer. Anyalo kwaye ni ogol wera chieli ni nyawinjo nango bwana. Anyalo winjo maber ma anyalo tugo maber. Kodi ngeni samoro wacho kama to dhi dagi. Wewe ne koro dagi ka jopiny nene. A engineer koro wachno ne bwana. First angni team introduction cast konjogo. Okay, ashukuru sana kumwele mole modi chirma kawuono Live Dream Studio. Keta mic machiegni kodi. Ondi kate moma ni wendo ko limi manen kweth. Washukuru sana sama welo limowa. Kendo wadwa ni welo bi mang'eny moingo ma.
Mane momiyo ago erokamano odiochieng' ma kawuono ne Omari Nash. Wasegomba wawinji mane radio, wawinji mane WhatsApp, Facebook gini kilandi to koro kawuono lemo wa. Kawuono biro Live Dream Studio. Wago erokamano. Wan kaendi watiyo as a team. An kaendi kaka fel engineer. Wan go Ture Jawaya. Ture Jawaya. Wan go Ture Jawaya Wuod Nyairo. Ene tokwa kaendi. Ano nene. Wago erokamano sana. Kendo watiyo as a team. Okaseneno kama nitiere kata ng'o wajomo oherore to wakwayo mondo wasanii upcoming artist ma piny manywa fel engineer ni Kayole Junction. Inyalo dhi Facebook marwa mar Live Dream Studio. Ibiro yudo kanyo. Ondike ni Live Dream Studios. Namba na ni kanyo endo. Namba Ture Jawaya ni kanyo. To moloyo donje Ture Jawaya YouTube. Donjna kanyo endo i subscribe. Inene kako go why. Subscribe. Like to share. Feli, angi Feli engineer. Angi Feli engineer. Feli J. Ibro yudo wende na YouTube mar Feli J. Inyalo like, subscribe, to share. Aya. Aungo Wuod Awendo. Arwake studio na kaka wuono. To adwa miye wer. Ma okalipisha kata. Hey, makofi we na ya. Omera. Mondo o record. Record ne? No, for promotion. Onge kata gimo chulo kata ndu. Omera Aungo bed boot engineer. Aungo bed boot engineer. Aungo bed boot engineer. Mondo mi ng'at machielo mabe upcoming artist man piny kanyendo. Inyalo bedo gi talent to ionge support. Many fel engineer abro support abro goli piny mwane kaka wanyalo improve mondo wachop kama Nyasaye nyalo pango mondo mi wachopi. Koro kik iluor ka in piny kanyi bedo ni nyalo go gospel, igo bongo, gengeton, oangla. Gimoro amora minyalo timo. Kati bed mana ni MC. Many fel engineer. Kibiro Live Dream Studio Kayole Junction ka indi biro yudowa, wabiro pango tich kaka Nyasaye opange, wabiro timo. Taparo Nyasaye biro bedo jang'wono. To moloyo wageno kuom Nyasaye nikech everything watimo as a team to walamo mana Nyasaye. To kapo ni watimo kamano endo to pani Nyasaye biro golowa kamoro makelwa kamoro to wabiro shukuru sana. Koro kuom odiochieng' ma kawuono an agonu mana erokamano. Nyasaye mondo ritu. To Jehova bende rit studio wani. Ineno gimiwacho no endo, ingeni samoro ng'ato en MC to wacho ni anto ere kaka studio ni nyalo konya. Gima nyalo wacho en ni sometimes one kaka comedians kata actor inyalo yudo ka in gi giri moro midwa ni goal to itiyo gi beat mar ng'ato. Beat ni ema samoro idhi yudo koket ni strike ng'ato timo ni kena ng'owa. But ka koro elemo the Live Dream Studios to koro iloso ni beat ni mari kendi makidwa chako tugu ting ding ndondo gadanga dang tungo dongo ndendo gadanga dang tungo dongo ndende mani iloso Live Dream Studios. Amora enya gi Feli engineer kawuono owacho ni odhi golo wera chal ne Aungo Wuod Awendo to ambe kawuono golo mara adwa golo chal makali manoma watimo kolabo gi japeto we koro wa introduce jok mono wan go tekwa gonu go erokamano ya wapinyo lel mondo koro wanendu ambe poda mor gi Live Dream Studio ikone kedo wera bank lora ne urutano kaka nu lorecha kendo no kelo gima met manene basi kido golo benga ne jo Live Dream Studio idwa wero gospel biaka ingama idwa rumba ja wangla ja bongo ja gengeton raba makoro wape vinonge vyao wakitema wakikunywa ni shauri basi mana ka kidware no eka kibro yudeka namba gi odhi keto no piny kanyo ok ni wadhi keto no namba mina ni ngero mano namba gi yes so far so good ani longa ni Jano the governor Jano mame meru magara chin mara ber marom nade ok igombi mano mondu babau yes mi Aungo Wuod Awendo bo wajinge jing'eny ka baba donje uru mos jogu donje uru mondo jogo ng'eni ati community me one on one ni bwana waduong ka wang'eny ka seriously mondo ging'eni bwana studio ni koro ken studio tuda studio ni oken studio tuda Live Dream osekawo kore aya wanir ngawa ero baba wanyingi yes an Aungo Wuod Awendo Aungo Wuod Awendo enyarugunja hitmaker
Very good. Ringe YouTube kachu subscribe, share, Facebook mana Aungo Wuod Awendo, Instagram Aungo Wuod Awendo, TikTok Aungo Wuod Awendo kamora amora dongi. Yes. Yo. Aniluonga ni Msijapeto ne jok makia. Mano Japeto padi wuod pura poche. Ai, bwana. Ora, omera wachi bwana. Point of correction. Okay, unyinga full. Ilongo ni Msijapeto padi wuod pura poche. A man not bound to suffer suffocate. Lot of man terrible kata bilonge. Jio lal na rubite. Teka kakre jomorani wieto. Wane jomorani. Chieth gweno kupona data sama da wito break. All like yaketi wuode the youngest MC with the longest. Omera ne nyingi no ningo timne kata production bwana. Nyingi chalo we. Japeto this lapa. Kore kwa donjo ire jago ni ende baba konege. Ma iluongo ni Dadiso Weno. Dadiso. Dadiso Weno ma Wuod game. An mawero nyako miluongo ni Lori Nyahero. Lori Nyahero. Ore ching Nyahero. To moro nti mabiro manyien. Gimoro biro maliet mar Babu Aweno. Honorable Babu Aweno mano mbunge marwa ma Embakasi East. Eruru kamano. To ene YouTube bwana wewe wajoge kamano ene YouTube. Okay, Lori Nyahero ni YouTube. To Babu Aweno pode kantiere koka ene jokon. Kore kilose. Mit maratari. Eruru. Aya niluonga ni Amisi Wuod Kisumu Nyaera. Dadi Ogila. Ya ambe maga ide YouTube. Ijawaya. Ijawer. Ya. Dadi Wuod Ogila. Koro makurigi dadi niluonga na Amisi Wuod Kisumu Nyaera. Ana wadi Dadi Wuod Ogila. Sa Amisi YouTube tidhi Amisi Wuod Nyaera. Ya. Bas manaka kuinjo no endo wago erokamano ngata mondo ni kabiuru mondo koro wagone jogo riti wakonge ni ati every Saturday tuko live with MC Aningana duka bedo mbele kana adhi kwako jite. Koro bed chien. Adhi do na bed chien. Kati ji bedo mbele na. Bas. Angama bonza rito engineer. Ingama rito engineer. Every Saturday tuko live na MC Omari Nash kwa Super Sato. Mitbaratari. Kwani kijo nyewe manyama dogi kabonge shida. Tukutane next time, the same place, same time, but with different guests. Thank you so much.